thuolo. Nisono dhi piem gi jok mosebede kombe ma samoro nitiere kod financial power. Genja moseloso pesa gi moro matin. Ere kaka udhi timo kaka yudhe mondo mi un bende utim campaigns mago. Samoro in ng'ama tin higa 27 pod ionge gimitimo malong'o, samoro pok kapio olwar yudo kumoro. Ere kaka udwa dhi goyo siasa kiparo siasa ma gwenge ahinya to thurwa ka nyaka yan taigi nyaka igony gi agonya koka iwuok kaka jasiasa. Udhi goyo siasa nang'o? Lydia, anyalo wacho ni mano penjo maber, kendo mano tanyalo wacho ni mano is a mano challenge manitie ma kaka rowere anyalo wacho ni emiyoga kata kin gi paro mar bedo jatelo higni mabiro go, to iyudo ni resources pesa bedo challenge. Koro iyudo ni kata nasani nitie rowere mang'eny sana manigi paro maliw, paro mariek magidwaro ni mondo gidhi gichung'i, lakini bedo matek. To gimanya wacho ni kaka rawera kanya wuoyo kaka sani rawera mar chama mar ODM, ki idwaro ni chung ne kom mar MP kata MCA kata na governor kata senate, kija line gi party makata time mare, nikech daktari no wacho maber ni party leader marwa Dr. Buro Ginga no wacho ni gima odhi time legacy modano no teme mondo okeli ama hope mar chama en mar kar party primaries kae mondo bede motime yo ma thuolo kendo maler ma ji oko yware ni ng'ato mae kata ng'ato koma. Koro an gima nyacho ni rowere matino mosedonjo e chama kata manitiere chama mare ODM gimeda timo gima gitimo no. Ya, gimeda timo gima gitimo no. Ng'ato wacho ga ni gimitimo no ng'ato neno. To kata kochopo kaka ni penja ni to wan wadwaro dwachwa gin mage. Anyalo dhi machungi chia lady Marceline kata narwara kaka chicha. Ineno to okinya ng'eyo, inyalo dhi miyombe that primaries. Ineno mi that support. To chama mar ODM iyudo ni kiyudo support kata kido tiko no, ka gintie gi structures kochakore from piny kachacha grassroots, ward, ward level nyaka sub county constituency level, nitie agents mar party ma already nitiere go e ground. Mano en plus. Alafu ido ni jotelo mamalo mege party kochake party leader, deputy party leader nyaka chair lady gibiro ga to chairperson gibiro ga to gigoyo ni campaign gi jotelo duto mege chama. Koro anyalo chon mano to mano challenge mantiere go maduong' mar rowere face. To wanyalo makwayo ni omeda push kaka jomatindo mantiere the space already, nikech be opportunity no kaka rawera ok nyami otiko ni rawera matin. Imi mano tiko ni iromo to be isega bede kanyo, nikech nitiere rowere be mosega bedo kanyo kaka koro Chialedi wacho nochako kaka young captain, kaka time mane pod en Gen Z, to pod isani en Gen Z at heart. Ineno koro yudo ni kisebedo kamano consistent, kitiyo ne chama motegno, iyudo ni chopo seche makoro kata koro jodhi that primary to mido that otiko. To kata kokiyudo mano okay giko piny, inyalo do that nomination kata iyudo appointment moro ma chama nyalo mi kata nyalo forward mondo omi. But mano to challenge. Dano kacho choni mana gogo wi mapache leo paro ni